yiero mag Council of Governors kuom higni karibu 7 sani masebedo katiyo kodgi machiegni. Council of Governors iyudo ka nitie kombe moko ma imiyo amiya ji. Nikech ineno within jomoyier kaka jakom, jalup mare koda chief whip miyiero gin gi committees manyalo chopo kata mana 10. To kae chali gin 18 kweno ka chalo gima ng'ato nyaka mi gimoro e iye kae, kata gini dhi konyowa ok dhi konyowa, nikech kidhi kwa chiwo example, kidhi e committee mar National Assembly iyudo ka gin gi committees mag health. Kiduogo e Senate ibiyudo ka gin committee mag health. Kiduogo e Council of Governors kae gibe gin committee mar health. Nitie committees moko mana mag gima gitimo maduong' ahinya nyalo chandi, nikech iyudo ka nitie kaka duplication of roles. Koro miwacho ma Nairobi County momi Sakaja. Kwanza Sakaja ne dwaro chairman mar council. To aparo ni kombe gi imiyo gi amiya ji, nikech kata kochak lu gik mitimo gi committees gi, ng'ama nyalo wuok oko maduong' ahinya ma wach ni ji gima osetimo gi kombe kata the predecessors mosedhi, onge gima ginyalo wacho ni gisetimo ne ji. Koro nitie roles moko adier ma nitie kanyo to gima gitimo ne ji maduong' to onge. Erokamano. Osidang'ina intik mida medo kar kae to yana mondo mewinja ne pat jo modak county ma